Yakora Mogi, erokamano ahinya kendo wami puoch gi pak kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono mondo mi weche manyien adimba mago mosetimore pacho ka kod matudo piny Kenya gi pinje maoko. Magi oting'o weche mag Gwetao mar jabetre mar piny Amerika Meg Whitman ma bende Gwetao Nyakora Mogi. Kopogore kod mano to wang'iyo weche mamulo ngimani, arita, dongruok mag kor gwenge, weche mag siasa kaachiel kod mamoko mathoth. Kamoro amora ma intie Nyakora Mogi. Odhiambo ma kawuono adhi bedo kod twak e buch jopiny kan Kailo Trevor Mbija. Wadhi wuoyo kod MCAs mawuok e kaunti ma Nairobi ka mondo gimiwa wach kotenore kod kitelo ma Nairobi. Richo manyoro wan kod achiel kuom MCAs go kawuono wan gi MCAs ariyo, wan go Chieng' Jera ma en MCA Malindi e kar chung od bura ma Kibra Bure Nairobi ka kaachiel kod Joel Munuve ma en MCA ma Kariobangi North bende Bure Nairobi. Wang'iyo kitelo mar kaunti ma Nairobi ma bende ng'uro sebedo maka kod kacha Nyakora Mogi. Koro rang'eni to e od bura mar kaunti ma Nairobi miluongo ni Nairobi County Assembly to ang'o ma giwacho kotende kod kitelo maneno Nairobi. Wadhi kod gi mbaka kwaseyudo weche manyien adimba e weche manyien mag oimore tinende. Nyakora Mogi bed thuolo matudori koda e nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE, ka YouTube en Ramogi TV Kenya. Bende nyalo weche gi kokale mbui mara ka idhi e Facebook page mara kasti follow George Batidadi Cool. Ibodo gi kanyachiel kachiel par ni jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno. Mokwongo tund weche. We are not going to condemn any group or any community or any school as a group. We are going to take individual action against individuals who are involved in any malpractice. Luoro koro nitie ni penj mar KCSE ma higani oseyudo chochni ka jopuonj kod jopuonjre turi osemaki ka itudogi kod kuo mar penj. Jambetre mar Amerika e piny Kenya Meg Whitman obano piendene mana ndalo machuok tok yiero mar Donald Trump kaka jatend piny Amerika. Achich mar abiriyo ma itudo kod nek Willis Ayieko maki ka penjo to pod medore ni en ang'o manomiyo gitimo tim makochno. Machiegni nyinga en George Bati ma en oimore. Jumbe ariyo nyaka ni penj maduong' mar klas 12 KCSE chakre pacho ka. Kwan jogo ma imako gobila ka itudogi kod kuo mar penj medo mana idho malo. Ma biro e kinde ma jatend migawo mar somo Julius Ogamba seyo jomadongo kuom donjore e penj mar jopuonjre ka koro osingo ka okang' mager mar chik ne jogo ma idhi yudi ka ketho kata midhi yudi kod ketho mar kwalo penj e pacho ka. Lydia Okeyo chakono weche manyien gi ripodni. Kuo mar penj koro en midhiero ma okwako penj mar KCSE mano chakore jumbe ariyo mokadho ka kwan oganda medo maki kaluwore gi kuo mar penjno medo idho kaka wuone kaunti ma Kisii. Apisa 19 ma ochung' ne penjgo ne omaki bang' ka noyudi gi simbe mag ong'we yamo marom 34 mane itiyo godo e kwalo penj mar biology kod somo mar din. Mtihani inaendelea mzuri ila tu jana katika shule ya Kibabe silipatikana simu 3 za rununu katika darasa ya mtihani wakati wa exam ya biolojia, na hizo zikachukuliwa na wale supervisors wale wa multi agency team walikuwa hapo karibu. Hii ni center ambayo ni mojawapo ya ile centers tulikuwa tumeidentify kuwa zinaweza kuwa na changamoto za kufanya zile malpractices. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba kawuoyo kuo mag penj ma osebedo kadhi mbele go e pacho kae ogolo siem ne jogo madongo madonje kuo penj mar klas 12 no madhi mbele kowacho ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. We will treat each case individually. We are not going to condemn any group or any community or any school as a group. We are going to take individual action against individuals who are involved in any malpractice. You've seen a lot of arrests, and all these arrests are actually almost all in adults or teachers or the center managers, some of whom have already been interdicted because of that arrest. Once you appear in court, you're interdicted. So I'm urging them not to engage themselves in these particular malpractices because it won't pay. It does not pay to engage because we have a multi-sectoral team that is very, very alert. Kaunti Masiaya
Jopuonja par ko adek nyomaki e skul manyamnini ya secondary mantiere game yala bang' kana yudi ka gitemo konyo jopuonjre kwalo penj go. Ne ochwal gi doho tich ariyo kendo no owegi thuolo gi rambun ma siling 100,000 moro ka moro bang' kwedo ketho manosomnegi. E kaunti ma Kisumu, e skul ma Menara Academy, jopuonja bich no ondhi bang' yudo gi ketho mar goyo picha kendo keyo otese mag penj. E kaunti ma Homa Bay, jopuonja par no omaki e skul sekondar ma Palamasogo e kar chung'o bura ma Homa Bay Town ka itudo gi kuo mar penj no. E kaunti ma Garissa, e skul sekondar ma Hia, apisa marito penj go no juko japuonjre moro gi simbo ng'we yamo mane chich no dwa kwalo go penj mar Islamic Religious Education Paper 1. E kaunti ma Baringo, e skul ma St. Mary's Secondar, japuonjre achiel no omaki bang' yude gi simu mar kido mar Nokia mano opando e bimbene mano chano kwalo godo penj mar CRE Paper 1. E kaunti ma Nandi, japuonjre achiel e skul sekondar ma Kami May Mixed no joke ka ogoyo picha penj mar CRE kendo okete mbui. Timbe maundu machalo kaka nek bende usenene mo kuom skunde kinde ma piny nodhi mbele ka e skund sekondar ma Shiners Boys e kaunti ma Nakuru. Obila osendiachi ji 4 ma itudo gi nek mar japuonjre moro mano owinjo tim penj maduong' mar KCSE no. Japuonjre no owito ngimane bang' jowete gi chwoe gi pala ka japuonjre machielo towe gi hinyruok. Penj go osebedo ka ikwalo ahinya ka itiyo gi simbo ng'we yamo ma ichwalo e tipo mag penj go ka moko bende itiyo gi otese ma ogo chapa mag penj go. Yakora mogiko wuok e lipod no mar Lydia Okeyo motendre kod weche mag penj maduong' mar klas 12 KCSE kod moko kuom gajruok mosenene ei penj no wadhi nyime. Koro gikone to jambetre mar piny Amerika Meg Whitman ogwe tao e yo mapoya kendo chwalo barupe mar gwe tao ni jatend piny Amerika mawuok e apisi Joe Biden. E oboke ma oro ne ute mag fwambo, Whitman olero ni bedo mare piny Kenya osetego osiepe kind Kenya gi Amerika. Ka olero ni e thuolo mare mar tiyo e pacho ka nitie lokruoge mathoth manochwalo ma okelo lokruok kaka jambetre. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth ewi wachno. Mikai Meg koro ogo bade piny kaka jambetre ma piny Amerika ma pacho ka bang' gwele e lemono higni 2 mokalo kod jatend piny Amerika Joe Biden. E kinde mokalo, moko kuom jo Kenya osebedo ka chwalo liet mondo ogwe tao kalore kod chung' mare e weche mideo kendo motegno mamulo piny Kenya ahinya to weche mag siasa. Inyalo paro ni e tok yiero maduong' ma higni 2022, Meg Whitman ni tudo ni donjore kod wach yiero no kendo ne opuoyo yo mane obago yiero no kolero ni piny Kenya ne obago yiero e yo malong'o kalure kod dwaro ma demokrasia. Gino mane omiyo jatend ODM kinde no migosi Raila Odinga umako kode amen motegno. What many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time. You want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If Mandamano can lead to a dialogue between Ichungwa and Kalonzo, everything is good with Mandamano. Gwetao mar Meg Whitman no obiro mana seche ma piny Amerika ikrene rwako sirikal manyien e bwo Donald Trump chak dwe mar 1 higa manyien. Podi ok ong'e chung' mar sirikal Trump e wi chenro mamulo Kenya. Jambetre machon no ne onyiso geno ni osiep e kind Kenya gi Amerika ma sani onyono higni 60 podi biro medo tedre e kidienje mopogore opogore. Meg Whitman e oboke mare mar gwetao no oriedo mokuom olemo mabedo jambetre mare osekelo. E thuolo mare no mokuom kembe mag Amerika ne ochopo Kenya kendo timo ohala kae. Meg bende notiyo gi thuolo mare no mar sungo kendo dhialo piny Kenya gi Afrika mangima. Meg nyaka ne chopo thuruka osebedo ka ngirore e weche ma ideo kendo osebedo jambetre machiegni ahinya kod jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano jo Kenya ne okawo gwetao mare no gi paro mopogore opogore. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kowere kod motene kod weche mag gwetao mar Meg Whitman, nyako Ramogi wadhi nyime gi weche mag siasa. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ochung' kare wi wach mar dhi nyime kod bet e riwruok mar Azimio. Jumachiel mokalo kanolieko chenro kata bang' kanolieko chenro mar donjo e riwruok manyien mar siasa motelo ne yiero mag 2027. Kalonzo kawuono loko chung' mare kendo ramo ni ok obi wuok e Azimio. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler, Kalonzo bende orem kwedo weche mag tiyo kanyakla kod mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua.
Ogayo mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka odhi nyime kod thembo ewi wach mar wuok kata dong' e riwruok mar Azimio. Ka oloso e nyasi mar miye mich mar kedo ne ratich oganda kod bedo jathek e kind jopiny, Kalonzo owacho ni ok obi wuok e riwruok mar Azimio kendo kwayo joma chano wuok mondo ochak chon. We are not walking out of Azimio for sure. We are not the type to walk out of a challenge. We face it head on. There will be need for, in order to consolidate opposition in Kenya, we will work with everybody. But if others walk out, of course we can't. Our sister Mother Karua, for example, walked out. She gave notice. I don't think that DAP has given notice, or Wiper, or Jubilee. No. So, Chris, just report that nobody is walking out from this side. Mabiro juma achiel kende, bang' Kalonzo kod jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa lieko chenro mar wuok e riwruok mar Azimio kendo loso riwruok manyien mar siasa motelo ne yiero maduong' mar 2027 e counties mag West Pokot kod Trans Nzoia. Girieko, Kalonzo owuok tung' mosuo kod duond bura mar ODM ma oseyo kuom loko ohala gi remo mag rowere mag Gen Z mane owito ngimagi e kinde ng'anyo mar kwedo chik mar omenda mar 2025 e yudo lemo e sirikal. And in fact, some of us who belong to the Azimio family are benefiting from the blood and the sweat of the many Kenyans who came to the streets, and the whole world stood still and took notice of the Gen Z revolt and movement. In my view, that revolution continues. Until these things are sorted out and Kenyans made to live peaceably with each other. Giduol achiel, Kalonzo kod Wamalwa ochayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem chulo anyuola jogo mane otho e lwet obila e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z kata bang' sirikal golo singo mar chulogi. And the Gen Zs who were killed, their families are still crying out for justice. Perhaps today we might see the country is calm and think that our country is peaceful. Indeed, it might just be the calm before the storm. We heard from this administration of William Ruto that they were going to compensate the youths who lost their lives. The families are still waiting. No compensation, no talk even. Ewi weche mosebedo ka fuong'ore ni ochano loso riwruok mar siasa kod jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, Kalonzo orem kwedo weche makamago kendo yango ni en thuolo mar tiyo kod jatelo moro amora e pacho kae. People must be free to associate without, being insensitive. The time for hard talk is coming. Magi biro tok moko kuom jotelo machiegni kod Gachagua lieko ni Kalonzo kod Gachagua gitiyo motelo ne yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Okoromogi kowuok e lipotno mar Chris Owino, weche madonjonwa gie sani en ni luoro nitie ni ji maromo 10 owito ngimagi masira makoch mar apaya motimore odhiambo ni e apaya ma Kisumu kadhi Kakamega. Luoro nitie ni ji 10 owito ngimagi kaluwore kod masira makoch mar apaya nyakoromogi motimore odhiambo masani e apaya ma Kisumu korie Kakamega e kinde ma nyamburko mating'o mauta midendo gi dho ngere ni trailer otuomore kod nyamburko mamoko mating'o jowuoth e kido mag Nissan e alwora mar Olalo ma Iguhu e apaya ma yudore apaya mawuok Kisumu kadhi Kakamega odhiambo ma kawuono. Mago gin tipo machiel kachiel nyakoromogi mabende wamako mana bang' nyiri machuok kende. Masira otimore ka ji maromo 10 luoro nitie ni owito ngimagi kaluwore kod masirano. Masirano otimore apaya ma wuok Kisumu kadhi Kakamega dhiambo ma kawuono. Mago gin tipo nyakoromogi mineno kotende kod weche ma otimore e apaya ma Kisumu kadhi Kakamega. Weche madonjo en ni luoro nitie ni ji 10 owito ngimagi nyakoromogi kotende kod masira makoch mar apaya motimore e apaya ma Kisumu kadhi Kakamega kama nyamburko mating'o mauta mar trailer otuomore kod nyamburko mamoko mating'o jowuoth magin kido mag Nissan matatu e alwora mar
olalo ma iluongo ni Iguhu Apaya mawuok Kisumu kadhi Kakamega. Gin weche manyakwaramogi odonjonwa mana nyiri machuok kende. Wakwayo mondo oganda med bedo motang' ahinya to kinde ni mabende nitiere koth machwe gwenge mopogore opogore, kendo e kinde ma ji ni apaya bed ni jawuoth kata jariembo, kinde duto med bedo motang' e kinde ma koro oganda wuotho koni gi kocha bang' jopuonjre loro skul, kendo ji dipoka orie gwenge mane miechgi kata gwenge ma miechgi nitie kowuok e bombe kaachiel kod kuonde mamoko. Gin weche momedo nyisi nyakwaramogi ni luoro nitie ni ji 10 otho e masira makoch mar apaya motimore odhiambo ma kawuono e apaya ma Kisumu kadhi Kakamega. Wakwayo kwe mar chuny ne familia moito jogi masirano, to kanti joma wende oyudo hinyruok wakwayo negi chang mapiyo e kinde ni ka ote maduong' en ni oganda bed motang' e kinde mageni apaya. Kawuok e mago ni jal moro ma jigni 24 ojuki ka ofundo ringre jaode e odgi kuom ndalo 5 ka chich ni nyocha nonego jaode no kaluwore kod miye sum kendo bang'e to deye kod tol e gweng' ma Kasisit kaunti ma Baringo. Jodak wacho ni jalno kod minode osebedo kod ywaruok e keny margi ka kinde machuok mokalo yande gibedo kod lweny mane odwa kelo pogruok e kindgi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Yone jodak ma Kasisit e kaunti ma Baringo bang' fwenyo ni ringre miyo ma jahigni 21 kende osebedo ka top e ot bang' ma ichich ni jaode ma jahigni 24 negi. Giwacho ni kane gigoyo wang'gi e iot ne giyudo ka ringre miyo no nitiere e dier ot kod tol e ng'ute ka ochalo ma osebedo kanyo kuom kinde manyalo romo juma achiel. Tukafungua dirisha vile ilikuwako, tukamulika, tukaona kweli mambo imetendeka. Harufu ilikuwa imetoka nje. Sasa ole wangu naye nilistuka, nikapata ya kuwa ndugu yangu alitenda kitendo cha unyama, akaua ambaye alikuwa anaishi naye ni kama bibi yake, wako na mtoto mmoja. Bende gimedo ni chal majagono ne otedo chiemo ne jaode to oketo e kwiri moro mondo onege, to kane oneno ka ok otho to medo gideye. Kufika hapo nje sasa tukamwambia umefanya? Umefanyia nini? Ati amepatia dawa. Niambia na ile kamba iko. Kasema nilipatia dawa. Niambia mbona mlango imefungwa? Fungulia sisi. Akasema kifungua kuna. Hata kwa TV news ni wamama wengi wameuawa kweli. Na tuko na uchungu sana. Hata mimi kama mwanamke nimehofia sasa maisha yangu. Nimehofia sana. Unaona uko kwa nyumba ya wenyewe, lakini hata vitu zingine atuelewi, lakini ni jambo la kusitikisha kweli. Wamama wameuawa kweli. Na tunaomba haki yetu tuipate. Mohamed Abdi Main, komanda mar obila ma Baringo North, owacho ni achijno gi sani nitiere tisando obila ka okonyo obila e timo nonro matut. Tulimshika na ako kwa police custody na uchunguzi inaendelea. Nawaeleza wananchi wasichukue sheria mkononi. Kama iko shida, siko watu wa kanisa, iko wazee wa nyumba 10, iko tena serikali, ndio angalau kama iko ule kutoelewana mzuri wakuje mahali wasaidiwe na wazee ama wakubwa yao, waelezwe ile jinsi ya kuishi pamoja. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Obila omako achich mar 7 ma itudo kod nek mar Willis Ayeko mane en apisa mar kambi Wells Fargo. Achijno manyinge Samuel Onyango ngweso obila omako dhiambo manyoro e gweng' ma Doho mayudore e kaunti ma Kakamega. Obila wacho ni Samuel omaki bang' jopiny chiwo ripot maling'ling ka gie sani to geng'ne tisendo obila ma Siaya ka igeno chope Doho e tielo mar 2 tarik 4 dwe mar 12 bang' jang'ad bura Benjamin Limo chiwo thuolo no obila mondo dhi nyime kod timo nonro. Riwruoge makedo ne ratich oganda ochiwo ripot margi kotenore kod ringre kod fuoni mag dhano manokwany e kar puko taka Makware. Kaluwore gi ripot margi, sirikal mamalo kod mano mar kaunti ma Nairobi ne ok oketo kenge makare mag konyo e chenro mar golo ringre e kar puko taka no.
Jafwambo marwa Efi Nyakidi noluwo wachni kendo nyisowa ni kaluwore kod dwaro margi gidwani mondo apisas mag okwach kich kod sirikal okony anyuola mag jogo manofwenyo ringre wedegi. Riwruoge makedo ne ratich oganda moting'o Mukuru Community Justice Center e kind mamoko oseyo sirikal kaachiel kod obila kuom yorno mane otim godo nonro e wi ringre kod fuoni mag dhano manokwany e kar puko taka Makware. Ka gichiwo lipot margi e wi midhierono, giwacho ni sirikal mamalo kaachiel gi mar kaunti ma Nairobi ne ok ochiwo gigo mane inyalo ti godo e golo ringre e kar puko takano, ahinya to ne rowere manochiwore ne timo tijno. It is important to note that the county government did not show up with necessary equipment during the retrieval process, considering the dump site was full of sewer and waste. We contributed some resources to buy face masks and surgical gloves. The process itself was traumatizing as we were retrieving the bodies without proper protective gears. Riwruogego bende oseyo sirikal kuom koso chiwo chenro mag hocho makende ne rowerego mar ni tij golo ringre kod fuoni mag dhano e kar puko taka Makware nokyot kendo noweyo moko kuomgi kod dang'ni mar paro. Unaweza fungua kichwa upatane na skeleton ya kichwa. Hatuko tumeizoea, si kazi tumesomea. Kuna shirika yenye imejitolea ikasimama na sisi ikasema hao vijana walikuwa tu local people. Tuwasaidie, wanapitia yapi, tutawasaidia aje, ama mentally iliwa affect aje. Rowerego wacho ni negi yudo kinde matek mar konyo golo ringre kendo negi yudo ote mabuogo ngimagi kowuok kuom obila. Hata wakati nilikuwa nikitoa hizo mili, kuna makara walinishika na wakaniambia wanaweza nificha mbali sana nisioonekana. Na mimi nikawaambia wafanye chenye wanaweza fanya, lakini siwezi nyamaza maovu ya kitawala. Nikamwambia mimi ndaongea ukweli na sitakuwa muoga. Giseyo bende apisas mag okwach kich kuom koso chwalo e nyim doho achich maduong' Collins Jumaisi manodine tesendo bila to ringo kendo ler mar kuma entie poko chiw. Motelo ne ma, Jumaisi wachore ni nochiwo neno ni nonego mine makwan gi romo 42 kendo wito ringre gi Kware. Penjo margi maduong' kaluwore gi achijno en yo mane ma Jumaisi nobuoth moringo wuok e tesendo bila magigiri marita mare ni e rang'iny mamalo. Ere kaka ng'ato nyalo lali police station magigiri ok tana makibira ama kitama na mayala ni magigiri kama jotelo mege piny eminyalo terie mano miyo jopiny bok ahinya. Gimedo ni lipot makama ichiwo e kinde manek mar joma mine osebedo gi medruok mamalo pachoka kendo gidwaro ni sirikal oketo kenge makare mar keto arita kod alwora maber mar dak ne joma mine kaachiel kod neno ni anyuola mar jogo manofwenyo ringre wedegi oyudo ratichgi. Dweche 5 tok fwenyo fuoni kod ringre mag dhano e kar puko taka Makware, jodak ma Mukuru koro dwaro mondo mi sirikal one ni jogo manofwenyo ringre margi oyudo ratichgi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Nakoro muga ka oyue marwa mokwongo weche manyien mag Imoret ni nene nanyisi ni bang' weche manyien wadhi bedo gi twak e duol wenda donje studio kada kama chuo kende kata kamano kapok wadhi e yueno aneno ka Freda Bia bati wach mar kuo penj koro ng'eny kabisa. Aparo ni nitiere gimoro ma samoro ji ok ong'eyo ma ok ofwenya kuom Solomon kantiere Kibuye wacho ni Ramogi Leradua timo mos ne anyuola mag joma wito ngimagi apaya ma Kisumu Kakamega. Jana Maus Ngege kantiere Sori one agoyo mos ne anyuola ma jogi owito ngimagi e masira ma koch mar apaya dhiambo ma kawuono. Bati awuoro nek mar dhako dhano matimore nek mar mine matimore piny ochomo kanye. Opiyo Ndwari ma penjo kamano to Lela Ramogi TV ler emoneno odwa ka gi familia waduto te timo mos ne jogo moyudo masira. Okay, erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Kasto Noka Uchinja Kosege wacho ni kuo mar penj sirikal onego orang matut nono to penj ma higa ni mit kachal kanono ne jopuonjre. Wacho kamano. Erokamano ahinya in bende kuom keto Ramogi TV. Kasto ka Irio Nade Bure Nairobi an maber yie kaka ikeyo weche manyien an Rajo de Juando pilot Migori Injinia Bura Wurongo kantiere e gwenge mag Mikindani Mombasa wacho ni jambete no odak e siasa ma Kenya seche mang'eny omiyo koro wawe awuogi no ka ndi bende Mejokwiri Wuda Lego Kaugage wacho ni
Awora ahinya ni Kalonzo koro loko tanga mar siasa ni koro okowuoge tim mar Azimio. Weche thoth sai matin. Amaka luga japeng achiel ma bom center wachane ni yo makare. Gin gimina ode Pamela Chieng kod wadgi Kevin Omolo kantiere Nairobi la Kisama. Erokamano ahinya Isaac huko Saoke kantiere kwar primary school but watim nango kama Kenya ochomoni dibed ni namba dibed okay yakora wogi to penya kanyalo bede gi namba jawar anyway ago magndalo githulo ni to koro we wakawa ne yweyo madundo ka waduoko to porwan gi weche mamoko ma en Ramogi TV oimore. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimi pidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 14 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kipsitet, Nandi Hills, Namgoi, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot, Kapseret na kumalizikia Eldoret Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Nakora muge medo dhi nyime kod weche mamoko manyien mabende otenore kod matimore kod mago mosetimore e pacho ka piny owacho chako chendo mar chiero yao ma Rakewa e location ma Kowidi e kar chung'ur bura ma Kasipul County ma Homa Bay mar tieko nok mar pi ma osebedo ka okwako gweng' makono. Yauno mane osebedo ka konyo jopiny e alworano ne odinore higni mathoth mokalo kendo jopiny osebedo ka lawo pi kuonde maboyo ma gitiyo godo e mier kod mag jamni.
chenro mar pigno ma itimo kod duol ma ochung'ne chenro mag pi alwora mar nam Lolwe Lake Victoria Water Works Development Agency dhi muonyo milion 9 kendo gedo mare idhi tim e thuolo mar dweche 3 mondo jopiny oyud kaka nyalo chako tiyo kode. Wadhi keto dam kaendi, wadhi kete tok spring no gi mbele kacha, mondo spring ni bende otim dhi mana nyime ka konyo, kaeto odhi chuogo pi mondo wabed gi pi mang'eny. Wadhi golo pipe moro maduong' large diameter ka wuok dam wakunyo no ka biro oko kaeto kogolo pi to pigno bathe konchiel wadhi tero kamoro mwagero matin ma jopiny dhi kawe pi. Maka ndalo drought koponi spring cha bedo dok chien to maendi bende pod there is continuity, pod dhigo nyime. Gini biro bedo pidhok, lebe biro duogo ka winy manodar ka, pi moganda mudho e bathe ka biro bedo. Yien biro pidho ka, cho wabiro gero, olalo wabiro gero piny ka. Ka ok dongruok bilando karang'o mwadware sirikal. This particular project is just to revive the nature and what it was before. And I believe it is a trail of nature. Bura manochungo chako tich mar tesend bas mamolem bas park Kisumu kum thuolo mar ndalo 90 chopo e giko mare bang' lalruok rumo odiechieng' manyoro. Chenrono ne ochungi mondo ochiw thuolo mar lalruok kinde tend county jokanyo e tesend nyamburkono kod jokanyo mamoko. Millicent Adhiambo nolimo kara yiengo nyamburko mamolem kendo koro miwa mathoth. Kalure kod maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga, Molem Bus Park ogen ni biro chako tich kendo chop dwe mar achiel higa manyien tok ka gero dukni kata stalls makanyo obiro rumo. Mediation osebedo kadhi mbele manyore monywa romo mogik. Jo chairman mar transport jono mwagi grube osebedo ka yalo kodwa koni. Manyo tieko nyoro manyo winjre kaka kor wadhi timo gimiluongo kisungu ni implementation process. Manyo winjre ni implementation process wadhi timo jointly. Kor wadhi doko mediation dhi duoko wachne court ni wasewinjre kaka wadhi timo mondo koro court owe mondo wa implement grounds mane wayiere. So we hope by end of January this process will be complete and this place will be operational. Abala olero ni gedo makamano negi yiere kinde lalruok kod jokanyo mag Bus Park ni dhi tako ten county ma Kisumu kolure kod chik kaka chenro mag Bus Park winjo bedi mondo sekta ka sekta e Bus Park no obi oyud thuolo margi maonge ywaruok manyalo kelo chochni. Waikre ma kiosk ne ji okelo kamo ogero nyaka kuma mtokni ne kubeni lakrego. Majino keto kiosk kama mang'eny mo chako uso nyaka space mag kiosk kae ma neno hala ma yerach kae. Ni wabiro ka ge gavana mwarado gi ji kamo wacho ni wadhi loso kae. To kano loko toko bang' week to noyudo kaka nonjawni. Koro momiyo koro no wacho ni wawinjre mondo wane kaka kae loso maber. Koro kata king'iyo toka kacha tineno ka wadhi keto sample stalls mang'eny mabeyo makoro ger gi county. Wadwa locate sako ka sako, wadwa nomi space margi go office gi gimo wadwa timo. Bus local transport makae be wadwa nomi space maggi. Jo tuk gi boda gi jo ohala. E tich makoro tiyore ka. Ewi mano ne otielo ni gisechako keto kenge mag neno ni arita kwe obiro jiwe yo makare e Bus Park ariyogo. Bus Park nyo wadhi mondo wang'e ni kuond magi yudo ka ng'ato gero kiosk to gimitime iye onge. En ana kiosk ma ji obetie to gime kata chak miuse onge. Koro nyo wasewinjre waseneno gi koro jigi joga wadhi clear gi tinga mondo wayaw spaces go. Kendo nyo wang'iyo wach security lights ma Bus Park. Ntindo ko se keto security lights giseng'ado kebu magi gitimo gilongo ni vandalism. Koro nyo adhi kanyo gi staff maga gi engineer kuon ma wasinge ni joma richo ntie. Kendo wasebedo gi informers ka koro Bus Park wan gi over 30 informers. Chal mulango 10. Koro ng'eyi imaki to mano wacho mogik tibu wabo deal kodi kaka wananchi deal kodi accordingly. E seche ma chenro mar chiro Bus Park mamolem dhi nyime, Doma Kisumu
biro rango duoko mar lalruok mano bedo e Kinten County ma Kisumu kod jokanyo mag Baspak mondo kar chung geche no ochak tich ayanga kaka yorno maduoko chien dhungruok mag nyamburko e chuny boma ma Kisumu. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wange motende kod weche mag ohala. Safar mar kambi mar Safaricom mar limo gwenge mopogore opogore pacho ka kidhialo higni 24 nyaka ne gichak chenro magi odonjo dichieng' mar adek. Kochakore gi boma ma Kericho, Chepseon, Kedowa nyaka Londiani, jo Kenya noyudo mich mopogore opogore kokalo e chenro mar Safaricom Sambaza Furaha. Safar mar kambi mar Safaricom ma otisin Safaricom Sambaza Furaha kawuono ochopo odiechieng' mar adek kama gigoyo kambi e kaunti ma Kericho. Johera gi kaloyo mich mogundho kuonde mane gichung'e. Nimekaa kwa Safaricom kutoka 2002 mpaka leo sijaenda bali. Kumbe Safaricom inachua customer yake. Mmenikumbuka wanipea mbuzi. Christmas sasa ni vitu kwa Safaricom. Nimejishindia unga ngano na mafuta ya kupigia. Na nina furaha sana. Nimefurahi sana kwa Safaricom kwa kututembelea hapa kwetu Kedowa. Limbe no kagitiyogo elero jo Kenya chenro ma opogore opogore makambi no chiwo. Royal Media pamoja na Safaricom tumeshirikiana kuhakikisha kwamba tunafanya Christmas ije mapema, tunasherehekea mapema. Vijana wengi sana hawajui kwamba Safaricom inajali maslahi yao. Kama wewe ni kijana, kuna Safaricom S-Hook ambao inawapatia fursa ya kuweza kufaidi vitu vingi sana. Safaricom odhinyime kagilero jo Kenya kage nyalo tangi achudhe madwaro mondo magi kage nyiso gi mondo kik gioro omenda ne ji ma ok ging'eyo. Nimejishindia shopping kidogo na nimeweza kushukuru sana. Hiyo maneno ya kupigwa hiyo wana nini ya kuibwa pesa M-Pesa, naona wana respond sana haraka. Hata ukituma wrong number wanaweza kukurudisha pesa yako kwa wakati unafao. Watu wengi wamepoteza pesa zao. Unapigiwa simu, unaambiwa unapigiwa kutoka Safaricom, unaambiwa upeane pin. So tunaambia customers wetu, ukipigiwa simu jiulize kama ni unapigiwa kutoka Safaricom ama ni mtu mwingine anataka kutapeli. Chieng' tich ang'wen, safar no dhi chomo gwenge ma Kapsitet, Nandi Hills, Namgio, Kapsabet, Chepterit, Mosoriot nyaka Kapseret. Frederick Omondi, Ramogi TV. Koronjo weche mag tuke ni joloch nyadi 21 Gor Mahia oriembo kocha margi maduong' Leo Neva bang' duoko marach. Neva Kogalo mana tok dweche adek kanyaka nokaw ting' kowuok kuom kocha machon Jonathan McKinstry. Klab mar Kogalo lando ni jalup kocha Zedekia Ziko Tieno gi Michael Nam biro kaw ting' mar tayo klab no yor kojolo e kinde ma tim mar Kogalo manyo kocha manyien. Gor Mahia oseloyo tuke ariyo kende kuom tuke auchiel. Ziko gi Nam biro bedo kod ting' mar tayo Kogalo e tugo maduong' mar Mashemeji Derby e kindgi kod tim mar AFC Leopards ma ibiro bagi tarik 23 dweni e alap ma Nyayo National Stadium. Klab mar Kibra Starlets omako thuolo mokwongo gi points 10 e chung' mar lig maduong' mar adhula mar Wakeni e pacho ka. Nyidende mag Kibra oseloyo tuke adek, wuok amodhi tuke achiel kendo wito tuke achiel. Kowuoyo e kinde mane klab no timo rako margi e alap mar ligi ndogo bure Nairobi, kocha mar Kibra Starlets Ramadhan Bijago olero ni kata dodoko ni jotuke mamoko ni kod hinyruok gin kod geno mar timo maber e season ni. Kapten mar klab no Yvonne Idagiza owacho ni gin kaka jotugo gin kod ting' mar timo maber e liga kata obedo ni gintiere thuolo mokwongo ok bi monogi dhi nyime kod tiyo matek. Klab mar Kibra Starlets biro rakore kod klab mar Kisumu All Starlets e tukgi mabiro e alap ma Moi Stadium e kaunti ma Kisumu. Is by controlling ourselves. Each one of us has to learn how to manage the pressure being at the top. It isn't easy to maintain there,
All we have to do is push ourselves, and that's what we're doing. Each one of us has to push for us to maintain the sport. Sidhani kama ni pressure, mimi naona tuko sawa, ni tunatake kila game at a time, tulikuwa na targets zetu na tunaendelea poa. So any targets, si pressure atakuwa number 1 ama kutokuwa number 1. Shida ni targets. Our goal ilikuwa ni tushinde zile points tulikuwa nazo na tupunguze deficit ya tuliconcede bao mob sana. So hizo ndio tulikuwa tuko nazo. Na maybe pia cup tukue champions. Riwruok matayo tuke mag rugby pachoka Kenya Rugby Union KRU oyudo sir kuom kambi moro mar goyo punda omenda ma biro konyo timo ikruok mar tim maduong' mar Kenya Shujaa motelo ne lig maduong' mar HSBC. E nyasi manotele gi jodito e riwruogno, kambino omi omenda maromo siling $1,084,000 e riwruok mar KRU. Jakom Sasha Mutai onyiso mor mare kuom sir machal kod mano, kowacho ni omendano biro konyo timo ikruok mar Shujaa kanyakla gi tim mar Morans. Kenya nong'ado tiko mar duogo e tuke madongo mag HSBC ka raund mokwongo ibiro bagi e boma ma Cape Town e piny Afrika ma milambo. Kenya Sevens family, whether it's Shujaa or Morans. So Morans, they've already gotten some invites to these sort of satellite tournaments. And for sure this coming season, Morans will participate in those because, you know, at the HSBC Sevens level, if you get a player injured, you need to a replacement player. Erokamano nyakoro mogi kuom ketera mogi TV giko mar weche manyien mago imore odhiambo ma kawuono ka wadugo kato koro buch jopiny chakore wenda osedonjo wan ka kod MCA Malindi Ochieng Jera kaachiel kod MCA ma Kariobangi North Joel Munuve gisedonjo ka wadagane siasa wadagane mbaka kotende kod weche mag siasa ma Nairobi buch jopiny ma kawuono nyakoro mogi kaachiel kod kitelo ma Nairobi Donja Migori Konya Yiegi CS Julius Migos Ogamba kuom keto tegu moridore ne jokuo piny wang'ni onge chamo mayom. Ogina kokoko ni mos makende ne jogo ma oyudo kata moito jogo gi masira ma coach mar apaya motimore apaya ma Kisumu Kakamega kendo wacho ni lit ndi. Nyakora mogi we wadhi mane yweyo machuok ne ka waduogo to twak mar buch jopiny dhi nyime. Odang'eyo ni tang'o matimore e kaunti ma Nairobi ahinya wuok e od bura mar County Assembly nyaka e telo maduong' mar executive mar kaunti ma Nairobi ma en oyimore kikene mabor. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom. See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Yud jiko mag tedo molose rang'iny man malo moloyo kendo tiyo gi teko maler kaka jiko matiyo gi yien kata makaa matindo, jiko matiyo gi teko mar biogas, gas mar tedo mar LPG, teko mar sitima, stove mar bioethanol kod mago mag teko chieng'. Tiyo gi lony manyasani konyo e neno ni orita alwora marwa nikech gigolo iro mochido e okang' man piny mokalo kendo weyo ka jikondi ler. Tok mano kende, jiko gi konyi kungo omenda maditiyo godo e nyiepo mar makaa kata yiende mag tedo. Upishi bora, afya bora. Dista 789 *788# mondo itudri gi jal mabiro uso ni jiko ni man gi lony mamalo kendo man machiegni kodi. Oteni osir gi migawo mar teko kod modhi kaachiel gi jokanyo. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo.
ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka Huru Kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500# na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima gimopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Daka 46 bang' saa 3 mar otieno nyaka Ramogi tich adek kama odiechieng' mar 13 dwe mar 11 2024 adwa ni mondo wachak twak marwa, twak ma bende wadwa ng'iyo godo chal mar weche mag telo kaachiel kod siasa e boma maduong' ma Nairobi, kama bende gik mathoth ahinya timore nyaka Ramogi. Kawuono kiwinjo to ka wach wuok to wuok mana Nairobi ni jambetre mar piny Amerika Meg Whitman ogwetao. Gin weche ma bende otuch kawuono. Kopogore kod mano, rang'ene siasa ma Nairobi ng'uro osebedo ka kod kacha ni samoro Nairobi ok osechopo rang'eny mane oganda paro e kinde mane ji kwayo ombulu. Wan ka gi jotelo ma bende wuok e County Assembly ma Nairobi, gine joma loso chike, gine joma keto nyong'ong ne kaka sirikal mamalo mar county miluongo ni executive tiyo, gine jok ma bende samoro tudore gi jogweng' kuonde ma giteloe ahinya to e wards magi. An ka kod MCA ma Lindi Ochieng' Jera, kendo an gi MCA ma Kariobangi North Joel Munube, mondo wago kod gimbaka e buj jopiny ma kawuono. Ma en bura mwago ka wang'iyo jopiny mane owuok oko gokinyi bang' ka nosewuoyo kodgi ma gineno ni adieri ka wang'iyo Lidika to jal moromo mondo dhi owuo e duondwa kata e lowa en Ochieng' Jera. To gichak ging'iyo Kariobangi North to giwacho ni kaka wang'iyo to wuoda kambani ma wuode luoni oromo ma gikawo telo giketo e lwetu. Nyiso ni koro nitie ting' mar duoko moko kuom penjo ma samoro de gibed godo. To ang'o momiyo kwane kawo ringo maber ahinya Ochieng' Jera machiegni kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi ka wachako twak? Erokamano. Yes. Mokwongo wakaw thuolo ni mondo mos nyikwa Ramogi te e kona to ma Kenya.
mokwongo nyaka wach kaki ipim maler no ni an be nyaka goero kamano ni jolindi manochung' sa 11 koketo geno gi kuoma ni kadhi City Hall tanyalo chung'ni kaka wangi e kinde mosekalogi. Mano maduong' mokwongo. Okay? To ipenjo nto ere gima jopiny nyalo neno mosetimonegi. Sama ne oyiera kadhi assembly ma Nairobi gi chik matayo Kenya tijena gin adek: legislation, representation to kod oversight. An gadiera ni tije maduong' en dhi od bura ng'iyo kaka budget mokel gi executive oparo jolindi. Okay. Nakema kaka gikanyo keto nyong'ong ne budget mokel gi executive mondo ber onen ne jolindi. Mano. Erokamano ahinya. Mondo vime ka thuolo mar moso nyikwara Mukajwang' otieno machal kama. Erokamano. Yes. Kwanza adwa amos nyikwa Ramogi. Mantie Kariobangi, mantie Kisumu, mantie Mombasa, mantie Machakos, mantie Mwingi. To amor nikech iluonga kae mondo kawuono walos gi jopiny. Lakini wach mar Nairobi adier man kende ni ngima tek sana. Ngima osedhi malo sana, to jonyuol ywak, wach school fees teknigi, wach health, gini waluonge sifanes, akia sifa gino osekelo weche madongo, kendo be jo Nairobi gionge pesa e fugi. Koro mano adier makende mantie Nairobi. Temo to watemo ndi, lakini gik moko oduri sana. Okay. Nyaka ni yiero sani koro higni 2 osekalo. Ada penjo moriwo Joel Munundu to eriwi Mheshimiwa Jera. Be umor gi kaka kumigini sebede telo. Be umor gi kaka tayo Nairobi, kaka Nairobi osechopo gi sani monyalo wacho ni anto ka wuotho ma wuok kar chung'ud bura na Lindi ma dhi kar chung'ud bura kata e ward mara Malindi ma dhi e ward ma Kariobangi North kama Munuve nitie. Ta aneno ber. Munuve bende wacho ni ka wuok kara ma Kariobangi North ma luoro ma chop kata mana gwenge mamoko maduogi taneno ka ber nitie. Be umor gi kaka Nairobi dhi gi sani? Jera. Mokwongo erokamano. Adwa ng'isi machunya. Yes. Gichakia chuny Mheshimiwa Munuve. Yes. Nijo Kariobangi mage. Yes. Wacho ka no yiera mondo miedhe ng'e gima sirikal opango njo Lindi. To tich ma sirikal mar Governor Sakaja en ng'eyo ni pi nitie Lindi. En ng'eyo ni nyithiwa dhi e skul. Kendo ka example basari wachiwo, tije ni ng'eni basari ichiwo e wang' sa. Tiji Governor Sakaja en ng'eni hospital nitie, to en nyaka yien be nitie iye. Tiji Governor oketigi e katiba. According to Ochieng' Jera, agora matek e bunge mondo pi obi Lindi. Sani anyalo goero kamano Nyasaye ni na nyiso jolindi ni pi ok bilal. Nikech governor keto structures maka pi onge tadhi office man Nairobi Water tanyiso ni pi onge na Lindi. Miya ur pi. Yauna ur pi. Nikech wabindi wang'e ni pi man Nairobi ok nyal riembo Nairobi from week achiel nyaka week achiel. Kuonde moko nitie rationing. But an gi teko manyiso managing director man Nairobi Water ni kara onge pi, yauna pi. En tije manyiso governor ni kara onge yien hospital, adwa yien. Omiya yien akelo. En tije ma penjo checks mag nyi joga mno apply. Ka penjo uchiwoga. Koro ka tije mar dhiro serikal to ka nitie kama rach nitie, tadhi e bunge tapenjo ni ang'o moyo mapok otimore.
wan Nairobi kae apan Kenya mangima bentie ni wan gimiluongo ni Ward Development Fund ma MCA ema yiero gima dhi timo ward mare. Pesa go governor yochulogi bang' tieko tich. Higa ma makoro rumo sani ni makoro tieko sani ni nyagero bridge. Contractor ichulo. Jopiny no bridge kan tie Lindi. An kora ng'isa ni governor tiyo nikech oketo structures. Jomoko ng'iyo ni governor nyaka bi ma wacho wuon nadhi tiyo Lindi, adhi tiyo Kariobangi North. No, an mane tija ma adhi omo to gi kelo. Tadhi omo kanye office governor. Nikech en the executive. Tija en implement. Nyaka ge kama uweni imor gi kaka Nairobi dhi mbele. An amor. Erokamano. Munuve. Yes. Yo samoro wachadier berga. To awacho ni watemo ndi. Lakini podi gik moko odure kamoro. Kin ing'iyo sector mar health. Ing'iyo bang' katiba mar 2010. Some sectors were devolved to the county. Yes. Kaka sector mar health. To kaka kineno kaka sani county mar Nairobi kata counties mang'eny ma Nairobi onge pesa ma osea national government to counties. To ing'eyo mondo county oran hospitals nikech wan ok wachok pesa mang'eny sana. To ing'eyo kaka health sector dwa pesa mang'eny. Koro nyaka wa rely on pesa ma a government, central government. To nyaka kawuono onge pesa ma osebedo dispersed to counties. Koro king'iyo issue mar health e county kata ma Nairobi kata Kisumu kata Kanya ibiro yudo ni nikech onge pesa maber yath e hospitals go onge. Mano adier makende. Imoro nitie ka. Wach mar pending bills. Ing'eyo in Kenya te, counties ma Kenya te, pending bills en 153 billion Kenya shillings. Pending bills. Mano ng'ise ni there are some people ma osetimo ohala gi counties. Lakini nyaka kawuono they've not received their monies. Koro ineno some services will not be rendered. For example, Nairobi gisebedo ka gigo koko sana wach takataka. Governor Sakaja temo. Lakini part moro iyudo ni kech county onge pesa maber. Oginyal chulo contractors. Koro contractors giwacho ni we are going to strike. Koro gi strike. Koro ibiro yudo ni takataka en kila mahali Nairobi. Nikech county onge daf. Koro anyalo wacho ni some parts watimo maber. Some other parts pod gik moko dure. Lakini alamo Nyasaye mondo umi wateko mondo wang'ang'ana. What development fund kaka mheshimiwa wacho ni. You know what development fund mawango sani, it is not enshrined in constitution. Kwa hivyo oken gimoro ma MCA nyalo jivunia sana giwach ni inyewe one gi World Development Fund. It is not enshrined in the constitution. So one, I am pushing and asking my fellow MCS mondo wa push gini mondo obed enshrined in the constitution. Wabed one gi kiti marwa, wabed one gi pesa kaka MPs kaka CDF cha mondo wanyalo timo gik moko mang'eny e counties. Nikech kineno kaka Nairobi kae wakao 23 million. To projects ma ward ng'eny. For instance, Kariobangi waonge sewer system. Waonge drainage system. Waonge ndara. Maber, nikech nyaka walos ndara ma and the main ndara to the estates onge. To kineno pesa ni ki compare 23 million to tich ma onego wati a ward ibro neno en peanuts.
koro otin sana. Koro kwa nyalo yudo kata gini ka onyalo bedo enshrined in constitution mondo MCAs gibed gi kiti kata ka 100 million, wanyalo wacho ni koro mheshimiwa an mae abro keto mar drainage systems, mae abro keto mar maybe ndara, mae wadwa keto street lights. Nairobi ka watemo lakini kidhi e wards moko be biro yudo waonge lights properly. It's not properly lit, you know. Koro an aparo ni onego waket majira mondo jopiny gimor kodwa, nikech the moment they went to the ballot yerowa ne gidhi kanyo hoping that wabro timo gik moko, wabro make difference e wards, wabro make a ward obed kama ber maber ime nyalo dake, to kata kikelo wendo wacho ni to dak maber manade ni, you know, but we are not yet there. So an akwayo ni mondo wa push wa youth development fund wa youth pesa maber mondo watim gik moko. Wach mar hospital ni be en very vital and very important. Sani kata kidhi hospitals moko, nyocha ni neno kaka hospital mar Mama Lucy, lakini governor notemo no dhi kanyo otemo oloso. Ni neno one bed was shared by 5 women. Neno nikech jotuo ng'eny to gidwa dhi hospital, lakini hospital ni nikech hospital ni be rely partly pesa mar sirkal mondo giran to central government oktimango ok release pesa mar counties on time. Koro I think central government onego gi-release pesa mar counties on time mondo counties gibed ka gi nafas mar pango gik moko e county so that county nyalo run maber. Alright, an gi penjo ariyo motelo ni penjo machielo mabiro bang'e. Mheshimiwa Jera, iwacho ni kama intiere no ka imor gi kaka itayo Nairobi, kendo kata mana jolindi michung'negi inno ka chuny gi mor kaka Nairobi medo ta. Penjo mara mokwongo en ni nitiere ng'ur ma gidore moko kuomu ni gavana ok ti maber kendo winjo bed ni imanyo kaka inyalo gole komno. Ma be en gima usewinjo? Yes. Mano mokwongo. Awacho ni gin ariyo. Mar ariyo, Mheshimiwa Jera, in achiel kuom jogo mantiere kod lemo e duond bura manoteri e bunge mar Assembly ma Nairobi. Chung' mar duond bura, be nitie kaka duond bura samoro dhiro ni kanyo koro dhi uru mos milongo ni party position. To koso party position itiyo godo gi cartels moko manitiere Assembly mondo ogag members mamoko mag duond bura kata party ni kik tim gimoro kaluwore kod ratiro margi ni wadwa ni mondo Nairobi gi oganda manoyierou e wards magu oyud dongruok gi ber mar pesa michoko kaka osuru magigolo. Mheshimiwa Jera, chak kodi. Anyalo wacho ni wach mar impeachment ni. Yes. Awinjika. Okay. To gima nyaka wayiere ni Assembly ma Nairobi wan members 124. Ng'ato ka ng'ato manoyier gi jopiny en gi pache kaka wiye dwaro, ok inyal chunge gima odwaro. To interest geno mar ng'ato ka ng'ato ma noyier kae upogore. Awacho ni according to an tich manotera kacha gin adek: legislation, representation and oversight. All right. Koro ka nitie impeachment moro to kara bende ka ng'isa mondo ang'e ni Sakaja okoso kanye gi ler mag evidence kama okose, nikech tija tano kalo maber kokalo e sir moyudo kuoke kaka Sakaja tiyo. Mheshimiwa Mnuve wacho maler kabisa, gima hinyo counties mok Nairobi kende en disbursement mar pesa mok en national government. Sirkal maduong' okel pesa, iyudo ka pesa mar counties gi osebudho kapok obiro. Koro chuno counties pesa maginwang'o e collection mag revenue kaka Nairobi. Nje gavana Sakaja temo mo ochoko bilion 12.
Money is the highest. Yani. To pesa michoko go. Over 90 to 80% die chulo mshahara mag jotije. Koro geno ma governors gi wuok e pesa ma wuok e sirkal maduong'. Sirkal maduong' bende ren choko mar girach. Pesa gideko zaidi moko or pesa. Koro ada chung kanyo governor nango makosa ken mare. Gima duong' en ni council mar governors onego chuo kok gi piny magi ng'i sirkal maduong' ni jopiny hinyore to gi ket conditions ni kapoko mwa pesa to maoko bitimore nikech ka pesa onge tanda ka dhi laumu governors akaja nokotiyo Martin mabiro betiyo makare according to me kaka wacho na according to Okar Munuve yes wacho ni antije en bendo kin MCA machielo anana ching jera yes exactly be ne adhiro mondo oger na bridge e Lindi bogere ogere contractor bid ground moluwo chike duto ogere tab mantie kuom oganda wa moko en ni ng'ato bido kod pache mar wuon mar yiengo yath mondo ng'ene ntie mano kanyo ka bitimo aluwo chik manokela penjo mar to chama manokela bunge mar ODM yes ni samoro dibed ni nyiso members ni timai moko ngada ngisi ni woni democracy kati sewinjo ka duond bura machielo kata samoro manokoteri ka jomoko nikech unyalo kuotho samosero je bunge unyalo kuotho ni wato korwa kocha ne temo nyiswa kama ji kuotho ga be sewinjo ka gima chal kamano nyalo bet ni timore county assembly adwa ngisi ni woni democracy yes samani chung chama mar ODM nyaka ne lu chikene keno penji ni bolwo chike mag chama ni ibo uso chama wani ibo chungo gima chama wacho na sign code of conduct to chama mar ODM kaka ng'e an vice chairman mar ODM Nairobi kaka ng'e okudwa koko odwaro ni governor MCA MP senator chopo chik o implement gimano chiko jopiny koro chama mar ODM okudwa koko makiny gorucha jigore pile sama jigore no ng'ama hinyore en japiny nikech sama ogore gi Munuve to projects paro mabecho manyalo konyo japiny ok nyal dhi kama japiny nitie emi ODM dwaro mondo kuyo bedie counties gi ok Nairobi kende sama ODM wacho ni mondo kuyo bedie ok wacho Nairobi kende owacho Kenya mangima nikech MCs mag ODM nitie Kenya mangima ko jomoko klok ni ODM wacho ni Nairobi kik jigore ande bana be makosa onge owacho ni kuyo mondo bedie mondo jopiny oyud services sama jigore to definitely ticho bitire okay mane ma ODM ochung'ne yes honorable Munuve yes apenjo penjariyo mokwongo be usewinjo wach moro magidore piny chini ya maji kata chini ya waba kaka giwacho ni dok masani ni nitiere maling'ling nyalo dhir twak yes miluongo ni motion mar techo oko gavana Sakaja kata gavana mar county ma Nairobi to bende nitiere kama duond bura kata party biro wacho ni kanyo koro dhiuru mos auchwat ilore mos adier man kende ni wach impeachment kila ng'ato osewinje no mheshimiwa Jero wacho ni en pok owinjo man owinje kawuono en odwa wuondo wakae nikech en gi simu kacha owachi ni eno sengisa penje eno siepna kae ngise une WhatsApp achiel doge kata wach ni walosa sky anyway wach no penje kosengisa nitie gipango samoro gipanga kia owachi na sene winji Jero mheshimiwa Jero wacho ni eno kia ana winjo wach no na neno na somo e internet mheshimiwa moro ma Nairobi ka no kelo gino oketo to asomo to anene koro anasewinje wach impeachment mar ariyo wach mar political parties ni this is the stand of political party gino nitie to ing'eyo wach oversight samoro en ga close to enmity actually ko kiriek maber inyalo wacho ni bwana ni okodwara to ing'eyo en otiyo tije ma
katiba omiye wach oversight. Adier man kende Nairobi wa collect pesa. To wachoko pesa, lakini ng'at machoko pesa no wakia. Okay, and county government uni assembly ng'ama choko pesa. Dogadwa mimbaka. Emambe kora elojo piny adwa ng'eyo matut ni une county ka ng'ama choko pesa oker pesa dine dongunju bedni county ma choko pesa. Dongo kata mheshimiwa biro ngiswa. Okay. Koro to inyo kaka waheshimiwa nyaka wabed concerned. Yes. To nyaka wapenj gigi nikech mago role magwa kaka wabunge ma county nikech omiwa telo gi constitution wa team oversight. To oversight en penjo ni one kawuono choko pesa di. To nuchoke nade. To after choke ukete kanye. To ang'o mungo manyalo nyisowa ni pesa ma nuchoko nikech nyisowa uchoko. So what do you have matali gi pesa muchoko? Right. Winja. Koro wabunge mar county MCS negi kelo mswada moro iluonge ni ad hoc committee. Waloso ad hoc committee mondo wachunguza wach revenue e county mar Nairobi. To kaka constitution wacho ni wach mar ad hoc wamiye 3 months after we form it, and then we bring back to the assembly mondo koro gimiwa report. Ing'eyo baba nyaka sani report no onge. So dweche adek oserumo. More than 6 months down the line. Report no onge. Koro to wabunge, that is one failure of us kaka MCS. Nikech nyaka wang'e gik moko matimre Nairobi. Ing'eyo wacho ni ati koro gik moko we have a lot of peace. To gik moko matin be timre. Lakini nyaka wapenjwa. To ka ni mibadhi moro nitie county ka. Wasefwenyo mibadhi gi. Pok wafwenyo. Iwinja? Koro adier ni oversight maber Nairobi to onge. Watemo. Hiyo anachako statement kae ni watemo lakini podi gik moko timango odure. Gik moko odure kae. Koro goja. No sitieko baba. Koro Koro ing'eyo every coin has various sides. Yes. Side moro dhi maber. Side moro mar oversight mar MCS to mano kwa team. Mano to adier mochung kama. Ang'o ma mono utimo? To mane tich maduong' watemo lakini gik moko duro nikech nitie party positions be. Okay. Party positions be nitie. Koro ni unudhi sana. Ni weyu gino. Nikech koro ka constitution omiwa ni un gi right ma loso ad hoc committee. Waloso ad hoc committee. Bang' loso ad hoc committee, sheria wacho ni after 3 months ukel report. Aya, ka ukel report uduoge e assembly mondo ukwa time moro matin. Omewa 2 weeks. Nyaka kawuono 6 months. Wakia gino. To ing'eyo wach ni oken wach mar governor. Nikech governor ok chok pesa. Kwani governor choko pesa? Donge nitie revenue department machoko pesa ka executive kanyo. Koro revenue department ni okodwa collaborate gi MCS mondo gimiwa report matali. Wang'eyo server mar gini uketo wacho ni utimo ga billing pile. Server ni kanye? Kata sani kipenjo mheshimiwa kae okia server ni kanye? Wakia kaka MCS. Awabro penje samoro ng'eyo. Okia. Aya. Report ni nulose. Yes. To use table report ni. Kuro what is the reason ma poku table report ni? Iyo weangisi gimoro osiepna. Yes. Country ni Kenya ni en country maber kabisa. Kendo wan gi chik maber kabisa. Lakini wan gi shida achiel mar selfish
leaders. Joma oherore kendgi. Gimoro amora kineno idwa ikaw iketi. Gimoro amora kineno idwa ikaw iketi. Wach mar wananchi leaders gi oriwo nyaka un. Donge awacho nyaka an. Koro nyaka wabed a bit different. Wacho ni wadwa watakol issue mar wananchi. Okay. To issue mar wananchi enango kaka sani 60 years after independent in a country marwa. Yes. Pod waonge siwa system. 60 years after independent pod waonge drainage system. Ka koth ochwe Nairobi kama ber, donge ibiro winjo jothoka. Okay. Mar adek 60 years after independence to assemblies gisebedo kae, councillors gisebedo kae, assemblies gisebedo kae. 60 years I don't know nini podi ute onge kata pi. Saa hii ndio tunajaribu. Okay. Unaona? Koro nitie gik moko ma onego kaka assembly wa med teko to adwa akwa usiepna kae to en Syrian nikech en chairman mar party war ODM Nairobi ka. Jalup chairman. En chairman mar Nairobi. Koro adwa sae ka wadok e assembly kacha. Watem walos chike ma nyalo konyo jopiny. Okay. To walok gik moko. Right. Mondo wafweny kata dafni ma county mar Nairobi wachoke nade. Okay. To systems ni nade nikech nyaka sani wakia mana adier makende. All right. Mheshimiwa Jera neni kod seche mani wuoyo cha nodwa ni mondo ong'adi to ne kwaye ni mondo we. Ana konyo owadwa. Ma is a senior member e county assembly. Awori. Awinjo ko wacho. Awori. Ni Wiper ngi position moniso MCs magi party position. ODM tangisi ni onge party position. Gimantie ni kubedie service obedi jopiny. Kuyobedi mondo gik moko dhi marach samoro jomoko bedo gitu. Ng'eyo iri yambo to jopiny be ging'eyo iri yambo. Ariambo gichama. Order konyo mheshimiwa. Party position tiega. Okay. Ada inso konyo mheshimiwa mara. Ber nduto untie azimio koro samoro tika kamutu mo. Wala nyimi. Ada konyo mheshimiwa mara. Yes Mheshimiwa Jera. Kocha kwa chama impeachment. Yes. Maramogi studio. Seche mawuoyo e forum Maramogi studio. To ng'ato owacho gimoro ma samoro gin meke ma individual. Ok nyal bilandre TV kae. Group maru. Ila gimulandre Ramogi TV kae en gima official ma jo Kenya te nyalo luwo mano ng'adire mare. Omiyo dipo ni sero mo kata gimoro mondiki kamoro gi achiel kuom jal ma en jakanyo mar od bura mar county ma Nairobi. Ema daliri maber kabisa. Yes. Chikwa wacho niya. Kata kapok obedo tabled. Ka in kod wach ma nego ben konyo county. Yes. To di od bura. Big motion. A penj members nti be yesiro wach nani e od bura. Mane kodo ken official obiro kuoma. All right. To gi mangato ndiko samoro do pimo pi. Samoro pimo yamo. Ado kete TV kae ne timre kanye. Okay. Omenya ko puonjire ng'eyo gima official gima ng'ato wacho kucha ma poko approach members mondo konye. Mheshimiwa Oyeret en gi haki madhi e bunge ma penjo ni ne ufomo kamati mar hadok e wach mar choko mar omenda e county ma Nairobi. Pesa wach nono dhi kanye no chopo kanye. Poko timo mano. Koro ka mheshimiwa biro ki TV ni county di marach poka tiyo to mani tije. Apenji. In be ng'eni hadok ni osekalo ndalo dweche adek kapok oyudo duoko mare. Ema wacho niya. Ing'e mano. Ang'eyo mano. To be ise penjo. Elo oganda jolindi. Yunye ma wacho ni maber. Nani yunye mang'isi maber. Wacho ni mheshimiwa obiri TV yuak ni gino osekalo 3 months. Onego wachnwa ni gino osekalo dweche adek. To nya dhi e bunge ma luongo Jera mondo osira e od bura. To ok nyalo timo kamano. Okay. To in iwuon kaka Jera bende ochung' ne jolindi. In bende seneno kama ok en gima oluwore gi chik. Kaka jal ma oversight, yes. Kan it olos hadok committee. Ne en member chiel mar bunge. No dwa ng'eyo to pesa michoko e county kae. Yes. Ng'ama choko gi. Yes. To ichoke en pesa di. E higa chiel. Mane wadhiro gino ka wageno ni duoko dhi duogo. Duoko poko duogo. Ma time mare no expire. Mobiri bunge mokwayo extension. Yes. Committee margi odhi romo kendo. Ma hadok no. Ochako duogi bunge okwayo time kendo. Iwinjo? Koro sami kwayo no kikwayo street ikwayo e bunge.
to duoko no pok omiyogo nyaka sani. Penjo mara kuomu Mheshimiwa Wajera mondo waket gik moko winjane wakonyane jopiny bende winjo samoro gima timore e county assembly gi jok matimo choko makano nikech kochopo kar pesa kae kama chakruok mag dongruok duto wuokie. Kochok pesa ma pesa no nitie mong'e ni orom kama tiwacho ni koro wada poge jolinde oyud makama jo Kariobangi North oyud makama jo MCA machielo kata ward machielo oyud makama mondo koro ji ochak dongore ni wan gi pesa moro matin to kama e kaka ipoge. Ang'o momiyo jogi the committee ni kwayo extension nyadiriyo kata nyadidek? En ang'o matek ng'eyo kuom ng'ama choko pesa Nairobi machuno ni nyaka gitim extension molo diriyo? Ang'o matimore ma ok dikel nwe chich? Dogi interest, dogi azingizi. Okay. Man fine, Mheshimiwa interest. Okay. Better no okay an. Yes. Abira an kode bunge. The best mi atim sani. Nikech one to ne wadhiri mondo mi muwa wuoyo mtegno kabisa i bunge. Yes. Mondo mi wang'e ni pesa michoko e county chako nade. Koro gima gombo ni ini wuoni ngiteko maluongo ng'ata ng'ata. Yes. Luonge mheshimiwa manokelo gine od bura. Ipenje ni gini teri od bura. Duoko mani mejo piny en mane. Nikech en kamati ma hadok mar ji madhi 20 gadek hivi. Kamati no anauna onge. To komiti cha monego beni kelo report e od bura. To e penjo mare ni be use penjo rue kata wacha ni no ma koro is against the law. Ma koro pogore gi dwaro mar chik. Usekwa extension diriyo wamiyo. Usekwa ni mondo wamedu thuolo chakwa medo. Ang'o ma munu koro kelo gini mondo bed ni koro giduol mane jopiny omiyo upenje lo jopiny ang'o ma miyo koro kudwa kelo nwa ginyiswa guru gima timore iye kama wakia. Ang'o mosemono MCAs ma onge i committee no penjo wach mar committee ni gima timore. Koro mano an gimunuve. Gimunuve. Iniko oywak ni poko timre anasepenjo. Ibunge. Anasepenjo. Moduogi nang'o? To asepenjo ji mang'eny be. E bunge koso ni isepenjo ji mang'eny e bunge koso. Ing'eyo i bunge wan gi two forms mar penjo gimoro. Yes. Number one en mar kelo statement. Yes. To ing'eyo kikelo statement, statement ni nyaka kal almost 4 quarters. Okay? Kwan gane? After clerk, dhika deputy. Okay? As from here, odhika ni 3 places. Clerk, clerk ma senior, ma staff alafu clerk, alafu ka speaker. Mondo speaker ogo sign. Mondo gino donji bungi. Samoro gik moko inyalo tero to kidhiro sana inyisi ni statement no lal. Ng'ama wacho speaker koso clerk koso ng'a? Kawuono nan laki nan gi statement moro aseketo statement no 3 times lakini kawuono nan laki nikech nyocha nadhi achung apusha wacho ni nyaka asom statement ni iwinja koro nonego asome kawuono lero ng'ama tamre mitro ma testament so the ng'ama duki wanya kwacha diera ki you know we are not here to mention names no okwacho no chopo gi kanya step mokwongo koso mar ariyo koso mar adek gima wacho ni interest mar counties duonga. Okay. Duonga. To inyalo penjo gimoro to maybe somebody in this line ong'eyo maber what is going on. Okay. Ada konyi kanyo matin. Iwinja? Ada konyi kanyo. Ana nigi proof. Ma aseketo statements 3 times. To kodhi. Okay. Okalo kawuono. Okada pingo gima owadwa owacho. Delays gik makama nyalo bet ni timore. Okada wacho mano. Bureaucracy. But adire mantie i assembly. Nairobi County ni kod achiel kuom speakers mabeyo molo duto. Okwacho speaker rach. En mo approve kwenye penye mo dhige bunge. Statements gi. Kisa dhiri clerk. Mingi se gimi duwaro mono timre. To tije en ndiko
to tero ne speaker to approve odhi kwanza ka head iwinjo clerk winyamondi ise odhi wacho ka head clerk koro okay sama gini head clerk onge gi teko mar chungo gima mheshimiwa o request e bunge ngama nigi teko en ng'at achiel en mana speaker no kende Okay. to speaker ni kitero ne koterne ni to nyocha last week an kod statement adi ariyo same day o approve gi koro sama chungi TV ka wacho ni gigi tamor mondo kik kal to chal ma wacho ni speaker oyiero moko to moko timo ng'ano otamore mano miriambo kabisa to bende nitiere kamoro ma samoro speaker kata telo mar county assembly nyalo neno ni mae pok ochopo threshold kata mheshimiwa nyalo bedo ni pok noyango na malong'a nyamo wacho ni mae chak duoke ni chien nitiere kuonde magik ma statement onge threshold statement en gima in member ipenjo ang'o momiyo ward mara Malindi jo stima biro katimo maintenance to kara gi kala ama gibiro 2 hours kende mano tich speaker en approve mondo idhi ge bunge mondo department ma osika gi weche mag stima go oduok penjo mano kende matimore statement nikech wan an MCA mar Kariobangi lakini anyalo penjo kata statement mar Lindi yes anyalo penjo statement kata mar Korokocho yes kata mar kia Michael Ruma lango kubwa nikech an koro an bunge mar MCA mar Nairobi koro anyalo penja gimora ipenjo wania ni gik moko kacha timre nade sa koro ringo marach to ami example yes to adwa wacho ni watemo ndi lakini pod gik moko timang'wa odure kamoro wala mana ma Nyasaye karu koso executive dog executive koro ka wanyalo penjo ni wadwa ng'eyo wadwa wafweny ukawoga pesa ni uchoko nade to uchoke ki style mane to bang choke ukete kanye to 6 months 7 months down the line department mar revenue okomiwa report mano koro wawachona okay watie kuru wach makelo peka en wach mar omenda kendo kiwachi dwaro ni mondo luong ng'ato kaka ng'at marach en ng'ama samoro wacho ni chech ni okotigo omenda makare be useluonge achiel kuom jatelo mochung' ne weche mag omenda kata department mar omenda ma county ma Nairobi mawuok executive muketo piny umsene koro ler ma kaka iluongo kata mana jotend migepe e od bura mamalo mar National Assembly be usetimo ma alero kaka timo gigo chik wacho ni assembly ni kod committees the working committee assembly luongo ni sectorial committees kacha emaka kuom ranyisi ani kamati mar pi water ama ni kamati mar culture and social services or finance kata finance kata mana pik kacha emaka nitie gimoro ma ok donjo nwa kaka kamati to waluongo ng'amotelo gino waluongo chief officer waluongo waziri to wapenje to gimitimo kane iluwo chik mane be useluong jatelo moro mang'eny kabisa watimo almost every week to mar weche mag omenda bose luongi ang'isi ni watimo every week report mane iwacho niya itime committee ng'eni departments jada ng'isi gi wiki understand konye jopiny mondo understand ka watieko mheshimiwa Jera ni samo committee osendiko report margi gini iketo kanye nikech it is a public information iwuoyo ndiko report yes ang'isi ni seche mantie report for example mheshimiwa odhi e bunge yes mupenjo gimoro regarding a special committee ministry moro yes to gini speaker bole office chairman mar kata kama water yes to chairman ma water luongo joka ni gini no biri bunge ni pesa makama utiyo marach miyo uler to watimo uchunguzi ma proper a committee oki assembly maduong kose timo uchunguzi yes to committee mandiko report yes ni gimwayudo kai enma pesa ti marach yes ama gimwayudo kai yes pesa ti maber to chairman di table bunge ni ma report marwa yes mwabiro go kaito nitie committee miluongo ni implementation committee yes tijgi koro en di tero report mowuok e bunge ka executive mondo gi implement gima bunge wacho mane ka jitiyo koro an wach mogik munudhe an member mar implementation committee yes pok aneno report mar ad hoc report no nyaka kawuono koro inyo ketije ka any member mar implementation pogo penjo onge nuseluongo jalno wapenjo ga useluongo jalno
Kosingiso ni ngano kikumul. Onge. Iwacho nunango sababu. Wangisi matore kai. Watie kuru. Anyway, adwa tieko kama. Yes. Watemo. Tek. Lakini wabro temo. To wabro tiyo ne jopiny kech jopiny no yerowa mondo watinigi. Okay. To wadwa wa change lives margi. Okay. To mopogre. Otieki. Adwa akwa my fellow MCS Kenya te mondo wa push watch mar World Development Fund obed enshrined in constitution so that kata ki timo tiji mar oversight to pengine ngat moro feel ni in okidware they cannot touch it nikech mano pesa mar ward no specifically mar ward machike katibu ketu makatibu ketu lakini kaka sani nitie ko kiwinjiri gi governor nyalo goyi wacho ni hapo hakuna ineno we are lucky ni kech Nairobi gik moko dhi mafaya lakini Nyasaye biro konyo pero kama wacho gik moja ka watieki watikati gi secondary yo poko wacho anbe gima mushimo wacho to ni wacho dogina ni gimoro matin to wacho yes manda dire mawacho tata na wacho ni MCS makanya duto yes ni en paro maber mondo MCA obed kod kiti mane katiba lakini gimanya kwangeni wabunge moko ok duto wabunge moko kuyali yie mondo chikno kadho nikachi wabunge moko pa National Assembly yes giparo ni gini ko kadho to dhimiyo MCA teko for example ka omi MCA 50 million per year mondo gergo daraja mondo gergo gik moko di magi power e ground magi mahinyo kabisa akwa gimoro achiel ing'eyo an iluonga Joel Munuve an wuoda ton to ing'eyo Wakamba wase ringo ga gi jogi sana jomage jo Kanyanam koro ng'wech moro biro mbele kae asaya mondo ka chieng'no chopo gikonywa waring pamoja ODM ok majo Kanyanam Kalonzo Musyoka Kenya ok majo Kanyanam mane guldoge ODM majo Kenya okay nyakwara mogi twakenit to nikech sa emomiyo wang'ade wabiro luongo gi kendo nikech weche chako medo nyuolore winjo ni nitiere moro ma Mheshimiwa Ajera wacho ni okiaye to Mheshimiwa Munuve wacho ni en ang'e kono nitie kaka ikete wabiro ng'iyo koponi ochopo kare mondo wabed gi ng'eyo kuom gik matimore e kaunti ma Nairobi ahinya gi siasa madhi nyime gi kinde nyakwara mogero kamano ne wenda Joel Munuve ma en MCA ma Kariobangi North kachiel kod Mheshimiwa Ochieng Gera ma en MCA Malindi kod in bende mikaw thuolo mari gi jogo duto masero weche manyien kachiel kod twak mar bujo piny otieno makawuono koting'o director mara Philip Ochieng kachiel kod jago picha mara nyakwara Mogwidis to kod jaloko mara iluongo ni Elizabeth Otieno nyinga en George Bati oriti masani moko mar dongo oyom opilre otedo mandas otedo nyaka sambusa the lost kodo ot erokamano mane